gi jogi gi to en bende owinjo duond jopiny to riembogi koro neno ka gima gini ogonye thuolo ni okane mariembo jopiny ema winjo duondgi koro gi political debt moro amora monego chul ne jok manokonye campaign to gima en fuong'ruok Jay osetugo e midfield kanyo nyaro ilo obiro mana ka koro gikelo gina tieka koro wami kete agogi koro kubidwa goe ilumo ni gamba la kifua ibele Messi maloyo nitiere Messi mang'eny okloga to wachaka kawe gi mid matine ka yuaya bi chingene adhula bokilo aloya king'iyo cabinet mane William Ruto ofunjoni to ne wago yemba kaka to ai maber ni Jay no bet kama obede ni nyara wila bede ni maka komo kiloko ne wabet ma wapenjore niya king'iyo cabinet ma William Ruto olosono bende chal kode ne wayudo ni chalo kode ne wang'iyo moko kuom joma ne ntiere kata ka ne dhi e vetting ma wacho ni ka ne en bunge ma ji nie go paro kendo go bongo maliw kaka Jay yande wachicha to jogi thothgi ok dokale parliament nikech kai noting'o nyaka jok moko ma ne ntiere gi cases e court mag nek onego ng'ato mobielo kendo dhano ywe e bwo lo ka bang'e ni neno ka cases gi nochak gol kachiel achiel to ne wawacho ni parliament obedo captive mar executive omiyo gima ber madhi wuok e parliament cha ne onge mane wawacho ni jogi te aparo ni jowinjo wapone kod anga sana ginyalo paro gik mane wawacho ka ni idhi miye to bang'e ne wawacho ni ong'er ka ne odwaro mabor nomiye koro nomi William Ruto gima nodwaro kata odoko ni ka ning'iyo anguro mondo mi nodhi ochielre gi more mae makoro nochielore gi more makoro yudo ka inye aya kibiro e kar lake tindo kama Jay teneno yuaruok makoro wuok e kinde gi jatende ticha kiduogo ing'iyo niya William Ruto kamo yudore ni en ja siasa gini duki e survival mare William Ruto en ja siasa ok en jadolo omiyo ong'iyo kako nyalo bedie telo chakre sani nyaka 2027 koro omiyo ntiere opportunity moro ma gini chiwo ka mabe nyaka ng'i maber ing'eyo ne Victor kidwaro mako thuol tinyalo tiyo gi lwet jasiki mondo imak godo thuol ti gi lwet jasiki ni imak go thuol bas mondo ponono thuolo kae in gimi idwaro ni mako thuol ka jawasiki nitiere to lwete bor kendo en ng'ama chap semi thuol ni kwiri ne onge lwete ni mako thuol makuye iwinja makuye mar ariyo gini chak duogo wani wang'iyo kama wantiere nyithindo gi osetiyo tich maber kendo inyoga gima giwacho ni hashtag mantiere kacha ni Ruto must go. Koro ka Ruto must go ni ntiere kwano manyaka gore. Kech kinde ng'iyo ni kancha ne wan gi yuaruok to ntiere solution mabiro ga ma ikelo gi political solution. Mae momiyo mandamano ni nyo obudho. Nikech ng'eni chien kacha kanyocha ne ntiere to jodito mosore. Ka gise mosore gigwenyo gigi to gini rumo. To mae ne miyo gini keto jakom Raila Odinga kama tek. Nekech ne chune king'iyo jok mosego opunda to Jay biro nyisi kata doko ni okalonye go opunda kamano to biro nyisi ni ntiere kama giketo gicha ntiere gol tiende ni jakom keto ne Gen Z koni 1.5 William keto ne 1.5 gol ponono kuma siasa bet nekech koneno crowd kaka nyoro no chopo kware kacha to neno kochiek to Victor gima mondo ing'e wacho ka ni jo siasa duto madongo Kenya kae negi midhiero gi kihondko ka gineno ka nyithindo gi nyalo mobilize themselves ka ok gionge wang'adi mana matin nono wawinjo na gima Raila nyo